Erokamano maduong' matudi kodwa odhiambo makawuono kuma bende rowere penjore ni to bende sirikal kata piny owacho be winjo duondgi e weche mag dongruok kanyakla kod telo mapachoka. Jumani duto te osebedo jumano ero mar dhialo rowere kata Youth Week kuma bende counties mopogore opogore rowere osebedo ka chokore ka giwacho gigo ma bende gidwaro weche beko mag tije, weche mag ndiko ji tije kanyakla kod somo e kind mamoko. Twak marwa mar mine wacho kawuono en wang'iyo ni to bende sirikal othiro koso ojiwo dongruok mago mag rowere. Wantiere kod achiel kuom rawera ma bende obobedo ka watwak godo mano e yor lony manyasani mano Zoom iluongo ni Judith Oyo ma bende entiere e mbui sani kendo wabotudre kode bang'e e chenro mano mar mine wacho. Gi sani pod wamedo kelo ni ripot ewi masiche mag apaya mosebedo ka timre pachoka e juma ni ende moting'o mano ma Kisumu odhiambo manyoro kod ma Kajiado ma bende otimore okinyi ma kawuono. Magi weche ma wamiyo pek. Ji 34 owito ngimagi e seche 24 mokalo e masiche ariyo mag apaya e kaunti ma Kisumu gi Kajiado. Duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC olando ni yiero duto madundo ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Siku nyingi nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda Mwiki hivyo mpaka Laksama na nikarudi mpaka hapa na iko imeisha. Wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto engine e ndiga gima miyo ndiga no inyal riemb ma okonyone. Akwa imondi bedi kodwa nyaka giko nyinga Jailieta jalo komarwa en Wilson Ochuka otemagi bende warwako elai maro mar ote machok ma en ariyo adek auchiel no kwand jomosa witonge mage masira mano timoro dhiambo manyore apaya ma Kisumu Kakamega ochopo ji 26 tok ng'at machielo witonge mene okinyi makawuono koyudo thieth. Magi esama familia mag jomo witonge magi temo rwako lalo joheragi ka gichopo e kar kano ringre ma Jomo Kenyatta mano Kanyero ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Piny owacho osingo biro kawo ting' mag thieth kod iko mag joma no witonge magi. Millicent Adhiambo nigi ler ewi wachno. Ji ma osewito ngimagi e masira makoch mane otimore e apaya maduong' ma Kisumu Kakamega ne ochopo ji 26 bang' ng'at achiel kuom ji 5 mane ngimagi nitie kinda kuro Gasumbi ne owito ngimane gokinyi. Ma en kaluwore kod masira manojuko jowuoth marik ne owuok e liel e gwenge ma Nyaera e sub-county ma Kisumu West. Masira makoro weyo familia mekgi gi kuyo kod buok matamre gi nono. Awito ji 4 mar family to ji 3 nie ICU. To tek kodwa ma ahinya nikech ka familia achiel mowuok no dhi ywago migogo ma en ot achiel koro dhano osetho 20. Kata jomo odong' mangimago kaneno ka gin maber. Baba no wuok ni dhi e wuoth kane wa expect no dhi duogo. Hawi marach baba odong' e mochare. Nyara nyako wadgi mosiep neno kwae ni tera wuoth. Koro ka winjo simo ta winjo no to nyara no chuore no senindo. En gi nyithindo 3 moweyo matinda achiel ja sekondari. Koro mani kuyo mokela ka jowetena. Kata obedo ni familia gi pok orwako chutho kit masira makama gikwayo sir makende e kindeni magin kod kuyo. Kaka bed gi kaka chako akia joka wadwa. Makwayo sirikal ni mondo ng'iyane kaka wach mar accident ma Coptic mapile ni onyalo gol kata ka igonya gol roundabout noko. Jotelo mane ochopo mar kuyo kod familia go kotelnegi kod jagoro mongirore e migawo mar thieth Ouma Oluga owacho ni oseyango ganda duto mane masira no ojuko bang' kane oket karandika gi yangruok e laro mar kar yudo thieth ma Jaramogi kolero ni ji 28 ma pod ne dhi nyime gi yudo thieth ngimagi ni kama ber ka moko kuomgi idhi timnegi yeng'o sa 6 mar otieno. All of them have been identified. On the patients that we are having in the ward, majority of them need surgery. What we are doing, we have engaged with the doctors. We've also engaged with the county governments. We want all the patients to get their surgeries by midnight
today. And sadly is that we lost one more patient, and this is unfortunate. Kuom mano, kamati moyiedhi moriwo jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu, piny owacho mamalo kod jochiw thieth osechuogi mar keto okenge makare mag thieth kod kony ne familiago. So we're going to look at the resources which we have in the other hospitals with the county and within GOTRH as the national government. So far, 4 people have come to donate blood, and I think that should be improved during the day. Now, we would like to live with Konambaya all our lives, losing our people on a daily basis, whether just one person or so many people like we did yesterday. So I appeal to the government urgently to look at the structure of that road. Dr. Uluga, bende oyango ni piny owacho biro kawo ting' duto mag thieth kod ik mag joma ne owito ngimagi. The government will take over all the support that is required. There is no single family who is going to incur any cost in terms of interment of the remains of their loved ones that they have lost. Magitimore e kinde machendo mar bero mar yango joma nowito ngimagi e masirano igeno biro tim ma ok odeko ne chieng' wuok tich juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Owito ngimagi masira mar apaya gwenge ma Korompoi kaunti ma Kajiado tok lori moro mane riembe ng'we airititi tuomo nyamburko moro mane nigi jowuoth e iye. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jodak mag gwengego dwaro mondo piny owacho oketo okenge makare manyalo konyo geng'o masiche mag apaya e kinde mabiro. En masira ma pod oweyo jodak gi lit kod kuyo kendo ma e chal mar wang' apaya ma Kitengela na Manga e gwenge ma Korompoi kaunti ma Kajiado, kama ji 8 nowito ngimagi tok lori tuomore kod nyamburko moro mar Nailepu Sacco. Kaluwore gi joneno, dereba mar lorino ne riembo e ng'we airititi kendo ne temo kadho nyamburko machielo manowuok e boma ma Isinya kochimo Kitengela. Kanyo ema notuome nyamburko no kendo kelo masira makamano. Nimepata kuna jam sana, so nikaeka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa. Tumeweka hapo kwa hiyo gari ya polisi, na hii accident ni mbaya sana. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Komanda marobila e sub-county ma Isinya Simon Lokitari nochiwo lero ewi masirano kowacho ni ji 6 nowito ngimagi kanyo ka ng'at achiel nowito ngimane kinde mane gichopo kode e kar thieth ma Saitoti. Dreba mar matatu no bende nowito ngimane bang'e e kinde mane oyudo thieth. I got the information kupitia mtu wa pikipiki ambaye ameniuliza kama nina habari kuna ujumbe umetokea kuhusu ajali mbaya kule Saitoti. So kuanzia hapo basi nikatoka nyumbani mbio na kufika nikadhibitisha kwamba kulikuwa na ajali, na bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate, na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo. At the scene we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu at the moment ameaga dunia. Jodak e gwenge ma Korompoi koro dwaro mondo mi piny owacho donjre maketo kenge mag neno ni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apayano kaka achiel kuom yore mag konyo geng'o masira mag apaya. Ji 8 mamoko bende noyudo hinyruok kaluwore gi masirano kendo nyaka sani giyudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore e boma ma Kitengela. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Duol mochung'ne yiero pacho kae olanda yanga ni yiero duto madundo ibiro tim tarik 27 dwe mar 11 higani. Okang' mabiro tieko midhiero mag kombe mamoko mosebedo nono kuom thuolo mahewi gi 2 gi wiye. Duol mar IBC bende chiwo lai mag chenro kachiel kod chike mowinjore oluw gi jochung' kachiel kod aduon buche. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E ote managi pedhe e oboke, jakom duol mochung'ne yiero pacho ka Rastas Ethacon ogoyo chapa nyinge mag wards 16, od buche kod county mabiro time yiero ma adundo.
chop chien tarik 27 mar dwe mar 11 mar higani. Jakom mar IEBC oyango ni yiero ma adundo moriwo komb Senate e kaunti ma Baringo, kar chung' od bura ma Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North, Ugunja kaachiel kod komb MCA e ward ma Kabushai ibiro pedhe gazet chieng' wuok tich mar juma manyien. Wards midhi time yiero ma adundo gin ward ma Ang'ata na Nyukie mantiere kaunti ma Samburu, ward ma Chemundu Kamngetuny mantiere kaunti ma Nandi, ward ma Chewani mantiere kaunti ma Tana River, ward ma Fafi mantiere kaunti ma Garissa, Kariobangi North ward mantiere kaunti ma Nairobi, Kisa East ward e kaunti ma Kakamega, Metkei ward mantiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wards mamoko ma ibiro time yiero ma adundo oruwo Mumbuni North ward e kaunti ma Machakos, Narok Town ward e kaunti ma Narok, Purko ward e kaunti ma Kajiado, Tembelie ward e kaunti ma Uasin Gishu, Nyansiongo, Nyamaiya, Erekenyo wards duto mantiere kaunti ma Nyamira, kaachiel kod wards ma Lake Zone, kaachiel gi Nanam mantiere kaunti ma Turkana. IEBC bendo yango chenro kaachiel kod chike ma winjore oluw gi duond buche machano chungo josiasa e yiero ma adundo. Duond buche okwa mondo chwal nyinge mag josiasa magisiro ne yiero ma adundo kapok oromo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Komachielo, jotije mag piny owacho malap dhog gi ndong' ne kombe mag siasa e yiero ma adundo owinjore ogwe tao e lemo mag-gi bang' ndalo 7 tok ka gisechwalo kwayo magi. IEBC bende oyango ni gibiro pedho e gazet nyinge mag jochung' mabiro bedo kalaro otiko mag duond od buche mopogore opogore, kendo gibiro chiwo tarik mowinjo bed ni duond od buche bago e yiero magi, mago magi yiero josiasa mabiro fwadho bendera magi. Ma IEBC owacho ni gibiro pedho e kind thuolo mar ndalo 7 bang' yudo nyingego. Jochung' machano chung' e kombe mag siasa kigin kata independent candidates kaluwore kod IEBC ok owinjo bed ni gin jokanyo mag duond od bura moramora e kind thuolo mar dweche 3 kapok obagi yiero ma adundo. Bende okwagi mondo gichiw nyingegi kapok ochopo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Kinde timo kisera mar ombulu kata campaigns biro chako chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Seche mag campaigns biro ringo e kind thuolo mar saa 1 okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo pile ka pile. Kopogore gi mano, duond od buche kaachiel kod jochung' okwa mondo chwal nyinge mag agents mag-gi ne duol mar IEBC chieng' tarik 11 mar dwe mar 11. IEBC bende yango ni gibiro tiyo kod register mar jolut ombulu mane opedhi chieng' tarik 21 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto kwedo dwaro mar duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission marucho oko agucho omenda mar hola ma Hustler Fund kowacho ni weche maliekore ni nitiere jo Kenya mathoth mapok oduoko hola no gin miriambo michwalo gi josiasa. Kolose kar jot ma jatend piny e kinde chenro mar jiwo rawere man gi ohelni e boma ma Nairobi. Ruto bende okwedo kweth maketo sirikal tesre mabuoge gi bede telo kuom tam achiel kowacho ni gionge gi agenda. Joyce Oduor gi ler mathoth. Okinyi makawuono, miche gi miche mag rawere mawuok e wards mopogore opogore e boma ma Nairobi omolo e kar jot mar jatend piny e chenro mar jiwo rawere manigi ohala e boma ma Nairobi. E kinde chenro no, jatend piny William Ruto okwedo dwaro mar duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission marucho oko aguch omenda mar hola mar Hustler kowacho ni jo Kenya mathoth nitiere kod aguch bengi mar Hustler kendo aguch omenda no podi ongirore ka jo Kenya mohew 10,000 ka hola kowuok e agulu no pile ka pile kendo duoko. Wananchi milioni 26 wako na akaunti ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka nawaambie wakome na wakome na wakome sana. Ruto bende wacho ni nitiere jo Kenya mathoth mamedo nyuolo kungo magi kokale aguch hola mar Hustler gino momiyo oko winjo ruch oko aguch omenda no. Hawa wananchi wadogo hapa
kwa Hustler Fund wameweka hazina ile saving ya 5 billion shillings. Mimi nataka niwaulize, kwani 5 billion shillings ni pesa kidogo? Kama mtu amekopa shilingi 100, 200, 500, 1000, 3000 na wameweka hazina ya shilingi 5000, those are very serious Kenyans. Ekinde chenrono, jatend piny owuok oko motegno mar kwedo kweth maketo sirikal tesre, mabuoge gi wach bedo e telo kuom tam achiel, kowacho ni gionge agenda kendo jo Kenya ema biro yiero jatelo magidwaro e yiero mabiro. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. You have no plan. Term ya rais nani ataamua? Sini nyinyi. Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. E chenro mar jiwo rawere manigi ohelni e boma ma Nairobi, jatend piny William Ruto owacho ni chakre dwe manyien, rawere 100,000 mawuok e woods duto ma boma ma Nairobi biro yudo omenda maromo 50,000 mar jiwo ohelni mekgi, ka omenda no sirikal chwalo kotudore kod bengi ma piny ngima kata World Bank. The month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 1,100 watakaopata 50,000 kila mmoja wao. Jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar jiwo rawere matimo hala ibiro chwal e wards duto ma pachoka mar neno ni ojiw jomatindo duto e pachoka. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Ng'ato ka inyisa no geno ni rowere mag Gen Z mane gombo Occupy State House odonjo mo Occupy mowinjo berne. Komachielo ogai mar ODM Raila Odinga odhi nyime gi puoyo kang' mane okawo matiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto e sirikal mar Manywanda. Kanowuoye iko mar mane en jaod bura machon mar Rieda Bob Jalango, Odinga olero ni yie mar duond od bura ma ODM tiyo gi sirikal ne en mano mar reso piny Kenya e kinde mane ng'anyo nochungo kanyero piny. Kata kamano othir gi weche mag mibadhi ma olero ni nyaka duok piny mondo mi Kenya odongre e yorno makare. Ikono bende no yuore gi gavana ma Siaya James Orengo, jatend migawo Wycliffe Oparanya kachiel gi jaod bura mar Rieda Otieno Amolo kata Otiende Amolo e kind jotelo mamoko. Actually, easily take over and become a failed state. So it was then necessary to take emergency measures to ensure that we did not get into the precipice. It was necessary to make compromises in the interest of the country. The issue of corruption is a cancer in our society. And you cannot really develop the irrespective of all the kind of steps you take unless you actually tame this animal called corruption. I know, as a matter of fact, that my party leader is being guided by ideological foundations of reform and change. And at every sitting and every meeting and every conclave, that is the new word, he never forgets that he is a messenger of the people of the Republic of Kenya. But even though we are in there, we have not forgone and we will not forgo our oversight responsibility over executive. Dr. James Nyikali is the chairman of the Health Committee. But collectively, in the National Assembly, we are still the minority. And we still oversight government. Anyuola mar Julius Okinda e gweng' ma Imbo kar chung' od bura ma Bondo manyo ratiro mar wuodgi Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa mag 2022 kendo pok giyudo ler e wi tho makamano nyaka sani. Kaka Steve Biko lero, anyuola no ywak ni duol marango tij obila mano IPOA nosemiyogi lipot matudo obila 2 gi nek makamano kendo bang'e to burano nodwok piny kendo ibiro chak winje manyien tarik 18 dweni, gino magiwacho ni pod medo hinyo chunygi.
Tarik 10 dwe mar achiel higa 2022 en odiechieng' ma wi anyuola mar Julius Okinda mayudre gweng' ma Imbo ok nyal wilgo ni mar chieng'no emane giyudo lipot ni wuodgi Vitalis Okinda manoriko bilodino ne tesend obila Mabondo nowito ngimane kanyo. Bang' timo bero ne ringre Vitalis noyangore ni noyudo hinyruok e tok wiye, gino manokelo thone. Kane chopo chieng' tich ariyo gokinyi to wadgi maduong' ogochona ni be asewinjo kopenja ni be asewinjo ni Vitalis notho e police cells. Tachako mana ywak ni to polise go onego na nyathi nang'o. Adier kana adhi nayudo the late Vitalis e mochari Bondo ka en gi torture marks. Nen ng'ama no suffer sana during the torture according to postmortem manogol. Wito wuodgi mane pod en jahigni 29 yo makoch kamano nomiyo gichako wuoth mar manyo ratiro mar yango gima ne nyalo miyo wuodgi wit ngimane kanyo. Bura mar manyo ratich wuodgi ne omaki gi duol marango tij obila IPOA. Anyuola wacho ni ne giyudo lipot mawuok kuom IPOA mane tudo obila ariyo gi nek makamano, kendo ne gin kod geno ni obila ne biro makogi kendo kawne gi ondamo mar chik. Kata kamano, bang' kinde manok kende, IPOA nonyisogi kendo ni burano ibiro chak winji tarik 18 dwe ni ka koro giywago lokruok mane obetie. Bang'e ne koro jo IPOA duokonwa report ka ginyisowa ni polise ariyo nobedo recommended gi mada, to kaling' matin mwarito ni mondo makgi kendo ichak iduokowa ni koro keso olokre inquest. Koro wawuoro ni ang'o manotimre momiyo koro kes oloki manyaka sani koro kes dhi chakre tarik 18 ka 19 dweni. Chenro mar manyo ratichgi oseduono mwandugi ni mar kinde ka kinde gidang' ni apisi mag IPOA mar manyo ler ewi tho wuodgi. Kata kamano giler ni wuodgi ok ginyal pimo gi mwandu ka gisingo ni chunygi ok bi jok mar dhi nyime gi burano. Watiyo gi pesa mang'eny dhi ka IPOA, ofisi ya IPOA to ok wayud kore. Koro wakwayo mondo omiwa justice manyapiny. Watiyo gi pesa mang'eny. Kwayo margi ne piny owacho en yudo ratichgi mar yango gima ne okelo tho mar Vitalis e tesend obila. Kwayo marwa ne the DPP office en ni gimiwa adier ewi nek nyathiwani mondo mi wayud kaka wabedo gi kwe, nikech waonge kwe. Chakre nyathiwani tho waonge kwe dala ka, wayuak sate. Bura mar yalo tho mar Vitalis Okinda e tesend obila ochan ni biro winji tarik 18 kod 19 dwe mar 8 higani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Rowere kaunti ma Kisumu yango ni gigo magidwaro piny owacho time ngimagi gin kaka yawnegi thuolo mag tije, tiegruok ne tije kod yore somo kaachiel kod keto telo maber. Mae kaluwore gi paro mar riwruok mar Africa Insight otimo kuom rowere e counties mopogore opogore. Kamano bende rowere dwaro mondo owinj duondgi kod pachgi e weche mag telo kod dongruok matimore. Magi oyang ni biro jiwo dongruok kod ngima rowere ahinya kinde ni ma idwaro ojiw duondgi e chenro mag telo mag siasa e kind dongruok mamoko. To them, they want to feel the touch and the personality. Our team has undertaken a nationwide study to understand the priorities, motivations, and concerns of young people as they transition into active political participation. So we have started a survey, a research scientific-based, evidence-based survey to understand issues that are affecting our youth. So we started with Kisumu County, and top concerns for the youth are obviously employment and economic empowerment, and they emerged as a pressing issue.
selected by 77% of youth respondents, and this was followed by education and innovation-driven leadership. Preferred engagement methods. Youth, 50% of young respondents favored in-person forums, such as town halls and dialogues. The youth felt like political parties have dominated the nominations and the processes are quite unfair sometimes. Mano bende materwa e yueyo marwa mokwongo. Aneno ote magi mabende ntiere e Facebook page marwa. Alwala Junior wacho ni iluwo weche gi kentiere Dirubi Orphanage Nyakach. Wacho jali no lit ni kabisa. Okotho mulo mar Kabondo Ramba iyude kentiere Ogango. Dave Rizi Obongo mar Karachuonyo Kanjire wacho intiere locked in. Evemin Maclean jaila nini kenda winje mafine kantiere Seme Alungo. Ka ote machielo en mari Kevin Arucho wacho ni oimore jaila no weche manyene yeno makare kentiere Mbeta. Makwodi Nyaseme iluwo kentiere Uyoma Owimbi. Ka machielo en mari Ajigo Okule wacho ni Oruga Seme weche manyien chopono maler gi jaduong' Robert Gogo mar Seka Kagwa Kindubei. Pastor John bende Okotha Onjiko Jaunga wacho ni Ramogi nenore yo makare kentiere gi japuonj Morris Oyoko Jaodi Lucy Okoth bende. Jack Nyakwara Suru Kagweno oimore ahinya iwacho ni intiere Masat Bar. Isemolo chon kendo iluwo weche manyien. Mato Jamerka pare uruni kopti kanyo mene jangolo Mangula owino misiani no yode accident motho kanyo. Koro iwacho ni nyaka ng'iane wach mar apaya no ero. Professor Asoyo Matiang'i from Ahero neno maler kabisa ikri ne dhi e kiche Ticha Beach juma manyien ka Clever Man Settlement. Iwacho ni kata in bende pokidwoko Hustler Fund mage jogo iko mabende iwacho mondo jogo me iwacho ni nyalo bedo ni thire. Baba Twins mar Onjinyo weche manyien chopono makare kentiere Kisumu en mana mos makende na nyuola kod wede duto mowito ngimagi e masira mar apaya. Sirkal onego rangane roundabout no nikech kanyo osebedo gi hinyruok mag ng'eny ne jowuoth. Ote machielo mabenda yudo kendi en mari Samo Wede wacho ni jalen gi malita hinya ni yawath wito ngimagi masira mag apaya. Nitiere both majoriemb geche to nitiere jowuoth tich gi mibadhi e seche miloso apaya. Wacho ni wach mar apaya no ero Medusa mondo ong'iane kabisa. Erokamano e Nyasam Owida. Gima lit ne mana wuon go Nyasaye oket chuny jok ma owito ngimagi mambo leo kamokwe. Mano otne ero mar Jalango Otieno. Wadhi mana e yueyo machuok to ka waduogo wabedo koda twak marwa mar mine wacho kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye okuoki ngiwa dokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Arikinyo dhi nam. Wane kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ngima na ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mabang kundi mwera. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Awini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo. Ajano daon kuonde gin ke jomoko biro kato kwalo na gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To kura kunyolo nikech mano kamino waluono. Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud sigana ni kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni samani e piny. My most important master is God. Chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka ngajung sakresa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin to imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Londa Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane.
Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kagi e kinde ni en kinde no ero mabende wadonje twak marwa mano mar mine wacho. Twak makawuono waloso e weche goeko mag dongruok mag rowere ma pacho kende kuma bende waseneno jotelo ma pacho ka inyanya mantiere sirkal osebedo ka wuotho e gwenge mopogore opogore e chenro magiwacho ni en mar empowerment kata jiwo dongruok mag wakeni kanyakla kod rowere ma pacho ka. Mano kimiyogi gik moko ma giwacho ni jiwo ohala margi kata mondo gitim tijegi owuon. Juma ni bende osebedo juma noero ma bende idhialo rowere mano kanyiro midendo ni Youth Week kuma rowere osebedo ka wuoyo ka ginto giwacho ni sirkal okwinj duondgi, sirkal okaw pachgi e weche mag dongruok e weche mag telo. Gie kinde ni wantiere koda Judith Oyoma bende entiere e gwenge ko mag Ngong, watudre kode e yor mbui ka twak kode e weche gi mag dongruok mag rowere. Dibed ni sirkal thiro dongruok mar rowere koso omedo jiwe kaluwore koda chenro ma osebedo ka otimo. Imore Judith, erokamano ahinya mar tudi kod odhiambo makawuono. Erokamano ahinya kuom tudi koda mano seche ma iloso duonde makare kabisa. Judith, mana ki nyalo ulori matuta inyakanye to itimang'o? An nyinga Judith Oyo, Soretich. Anyasako wendo, Okawa Kitale, an advocate for people with disability miluongo ni jomong'ol, to bende ane chair lady ama national chairperson mar Disability League DAPK. Yeah, to atimo ng'eny asebedo kwe programs mag leadership, Mandela Washington Fellowship, Student Leadership. Yeah, koro mago gik ma osepuonja ng'enyne e yor mar bedo gi rowere bedo ginene kuonde mopogore opogore mag telo, obede school, obede national politics, ama kata obede parastatals. Yeah, koro Erokamano ahinya. Mana kama wachake kanyiero gi kuonde misebedo kiwuothe telo ma isebedo kikawo. Iparo ni chenro ma bende timore sane gin mago ma jiwo rowere, en dongruok mar rowere koso thiro dongruok mag rowere? Chenro matimre sani ka wang'iyo gi news ma waneno ka jatendwa oluongo rowere e State House, en chenro maber kuom luongo rowere, lakini nitie gimoro achiel ma bende onego bed ni wapenjore. Is up to what? Newach ka sani momanyo luongo rowere ka ne ogolnwa information ni Hustler Fund ok tim maber, lakini chal ni jatendwa odwaro confirm ne wan ni agin tiyo matine ni kendo chako otemo nyisowa bende ni nitiere pesa monyalo nyiewo ne godo rowere matimo ma nigi small investment, onyalo nyiewo ne gige tich ma gige tich gi ne onge, nonyiso ni pesa onge, lakini out of nowhere gige tich gi oyudore. Matine ni jatendwa ng'iyo at the most convenient monyalo yudo godo.
to miyo gimoro manyalo miyo mondo uchung ma de onyalo wacho tini amiyo investment to nyithindo mantiere school ok dhi chulo ginene margi ok dhi chulo school fee margi mane ngeni do konyo mang'eny newach at the key gimamiyo piny chung en piny mapuonjo nyithinde kae nursery PP1 nyaka university ka make sure ni kata were modhi e school gi maka gitieko to gi graduate ng'ato ka ng'ato specialize gik mopogore wan gi laktar wan gi ng'ama olony e ohala wan gi engineers wan gi jok mopuonjore gik mopogore koro ka mae ng'at manyo kaka ere kaka onyalo yudo hub mar ICT mondo ayude kata yo mar anyalo bende yudo platform kaka wanyalo yudo ng'at rawera ma pache ler ma pache pith ma nyalo miyo wabed gi platform ok ni wadhi watiyo gi X ginene watiyo gi X ndalo duto Judith sama ng'iyo e weche gi nikech sani wanyaparo ka osebed kiwacho ni thuolo mag tije ne rowere onge ma koro ka wang'iyo sirkal mar Kenya Kwanza gin koro ging'iyo wach noero mar self employment kuma bende waneno ka gichiwo wheelbarrow gichiwo boda gichiwo gige saloon gik mopogore mano ok en yo mar chiwo dongruok koso itimo nang'o kaeto kidhi duoke gi mano bende wariwe ane iwacho ni kidwaro mondo ng'ato dongre puonje lupo kik imiye rech mane gima sirkal owinjo bed ni timo mane gima sirkal onego bed ni timo kidwa ni mondo ng'ato dongre puonje kaka onyalo yudo dongruok neni newach ere kaka wantie be wan sure ni gi apiko mineno oredhnwa mbele kar kanyogo mago apiko midhi miyo jogo adieri to gima oneno ni otimono nitie jok mang'eny manitiere gi ohandgi ma giyudo pesa gi e lwetgi ohala mar saloon kata be an mana gi saloon moro matin ma be athuth ni goda ne kaka onyalo chung mano pod en mana ohala maber lakini nitie gima odong' gimoro achiel education sector mar warach kata job opportunity mag warach ka sirkal nyalo nyisowa ni onyalo nyiewo gik mineno itang'onwa e screen gi matene ni sirkal marwa nyalo make sure ni companies mineno olwargi inyalo chiergi to mondo rowere gi oyud means mar yudo employment newach imiyo chal en kaka nyathi odenyo to dwaro chiemo tikao thondi achiel ti inyume sup ti ikete e dhoge to neno ka nitiere kuon ilombego to neno ka kuon nitie kuon maduong' moted maber to opong'o mesa gi sup moleny maber to sup ni ok imiye kata ring'o ni ok imiye kata kuon ni bok idwa kata ng'ado ne kata slice matin idwa man kundi gol makok thonje machiel ti iketo ne koro iwuonde godo ni opilo iwuonde godo ni ochamo karite mo manyise ni nitiere mit moro mantie kar kala kino kamisani mane gima sirkandwa timo ang'o mowinjo bed ni sirkal atimo gin ang'o makare ma koro unyalo wacho kaka rowere ni magi dongruok ma wadwaro wadwaro more of job opportunity ok kawo nyithindo rowere mathindo tikawo titero gi loka tini gidhi timo cheap labor wadwaro job opportunity wadwaro opportunities madhi kelonwa investments wadwaro opportunities madhi miyo bende kata ka wachulo tax mineno wachulo tax to ng'eni tax wani dhi e lwedo manyalo tiyo gi tax maber ok lwedo madhi timo tax ginene ruako tax wa ineno ka jatelo ruako malo nyaka piny en gi milion 10 mano milion 10 nyandarua school mano aneno ka onge kata dot onge kata ginene onge gimoro like nyithindo nitie mana oko mano gero school maber koro the only thing wadwaro development makelo income maber ei pinywa kaka newach ka gimineno ni onyisowa no ka nosenyisowa nyoro ni onyalo empower jo football jo Harambee Stars ma pod ni mbele gi tugo of which mano nen gesture maber nyowuoyo niwach at least miyo rowerewa tugo ne pinywa to make sure ni bandechwa one maber neno mineno ni otimo sani ni
ok ni otime ne wach odwa ni mondo konjogi, otime ne wach odwa ni mondo defend Hustler Fund. To gima neno ni one country walo construction sites, lakini onge industrialization. Ka intiere gi rowere madhi milion 5, timanyo gimoro mar madhi konyo mana rowere 500, be nitie gi impact moro amora miketo. Nikech at the end of the day, an kaka rawera adwaro job security, adwaro tich maka antiere godo, anyalo chulo ot mineno jatelo geronwa no, to bende anyalo bedo chulo SHA mineno ketonwa ni hike makata wakia kaka kod wachulo dhi tiyo kod ok dhi tiyo, at least anyalo chule. Matine ni an gi health security, anyalo chulo school fee mineno tamore chulonwa school fee no mondo ayud means mar chule. Kakoro sani mano te ok anyal yudo. To aneno ko oriedo wheelbarrow ama ginene ginene ene iluongo nade mangado ginene lumni machine. At the end of the day, jiadi matiyo gi machine odhi kelo pesa marom nade, machine odhi chulo tax marom nade, machine odhi employ jog jiadi. To koro Judy kawa penjo ka penjo nikech koro wachni kaka rowere usebedo kuywak, usebedo kuwuoyo, thuolo nitiere, waseneno Gen Z movement mano sebedo kendie, mano miyo gik mopogore opogore lokore. Sani samo wacho ni ok winji duondu, en ni koro tactic mutiyo ga mok ne kare koso ang'o matimore, to mondo koro winju makare e kinde mabiro, serikal mabiro kata higni mabiro, ang'o mowinjo bende timo, unu timo kaka rowere mondo ket gik moko kare? Gimoro achiel kaka rowere gima nyalo jiwo godo rowere wa mondo watim en ni wa make sure ni wan gi ID. Mano is the only way mwanyalo make sure ni wayiero joponi go bedni ni e serikal. Wachako piny kichako gi MCA, kidhiye e pini nyaki ng'eni ma en jatelo mane miyiero. Ok yiera ng'ata ma kata somo nyinge dhi tame, niwach mano ng'at mok dhi kelo bills e parliament madhi kelo nu impact kaka nyuola. Gimoro mar ariyo, rowere no biro oko, ng'ata ong'eyo ni ni wantiere gi Gen Z Kenya. Ok en kata Kenya kende, nyaka piny mangima. Piny mangima ong'e ni Gen Z ma Kenya kikitugo. To kama odong'nwa kende en gimoro achiel. Jogi oseng'eyo ni wadhi enda. Koro wan onego bed ni wapango koro onge wach mar dhi ndara. Wach ok wadwa nego ji, ok wadwa ni mondo walal jogewa. The more walalo jogewa, the more walalo kura. So the more walalo numbers. Wach koro were wanie subtal mano number reduce nwach ginyalo koso dhi goyo bolo. Gimodong ma rowere osenyiso anyuola ni onego bed ni somo constitution ni. Mano one of the best achievement ma Gen Z osetim. Gen Z onyiso anyuola ni onego bed ni ng'eyo ni ma ng'ama igone ombulu. To ng'ama igone go ombulu ni be nitie gimotimo e bunge kamiore koso dhi mabedo ko opako mana chama gi jatelo ma chama wacho ni mondo walu be otiyo. Newach ber ma Gen Z okelo ne anyuola gi piny mangima en ng'eyo ni manga ma ni miyo ombulu ni to be inyalo correct makosa manitimo. Mano kamana inya mana mugik nikech sawa bende rumo osebedo juma mar rowere, juma ni en youth week kendo koro osetieke, duondu osewinje ang'o makiny ngima makiny mar dongruok mar rowere ahinya sekta mar telo chalo nade? E sekta mar telo rowere ok ng'eny moromo, newach kama decision bedo made en a party, political parties. To koro kata wacha tino adwa mondo wabed gi political party marwa, samoro bo kwanyal yudo political party marwa no kapok ochopo 2027. But nitie gimoro achiel ma rowere oseamua timo. Rowere oseamua ni party mineno wantiere ni to wadhi donjo iye kar kanyo in big numbers.
So the only way ma voice wa bende dhi winjore en ka wan bende wantiere a political party. Niwach a political party no ka wa increase the population gi the number ma wantiere godo a political party kaka rowere duondwa nyaka dhi winji. To kwasetieko kar political party no to wa make sure ni kar ka MCA ka MP kar kae wantie mana gi rowere matindo tindo ma wigi olot wigi nyalo paro maber makata ka gitimo bil to gitimo bil ka ging'e ni wanoko kar kae maka gitimo makosa moro amora to be wadhi mana romo kodgi e dala koni. Judi uthi chako gi by election moland ni kusudi to mana 2027 by election ni makoro kumonego bed ni wadonje nyowuoyo. By election mi no timore makata ionge pesa kin rawera ma kuonde mineno wachgi. By election ni mae kuma wachake mae kuma wakete tiendwa maka wawuok to waketo tiendwa kar kae to ko warito ka 2027 donjo ni pap be wachak waketo tiendwa e political parties gi makata ka gituono nomination certificate to waungana to kata ken occupy party office to wa occupy party office ma jogi oyud ginene margi oyud rights margi to kikwa wiwa will bende ni wantie nyaka giro were man gi disability gin bende wadani mondo gibi kaka an achiel kuom rowere man gi disability abedo kar kata ka ng'eyo ni arito rowere ni bende man gi disability mondo bedo yud chance ni newach wadhi sherekea International Youth Day to Monday wantiere gi event madhi timore. So one of the key agendas is inclusive education. Inclusive education, ngata Kenya nego bed ni youth opportunity mar education. Obed ni in rawera manigi disability, dogwal mongo ni ngol, ama rawera maonge gi disability. Education and inclusive na nyathi mora mantiere e Kenya. Erokamano ahinya Judith Koma bedo kodwa ng'eni en ga twak machuo kabisa lakini points mabendi kelo nwa kanyiro wechego ko mag dongruok omedo jiwo rowere kendo ageno ni gikaw thuolo no ero mar ng'iyo ni to twak mokel weche mabende wacho geko gin mago mabende gibiro kawo kendo ging'e ni wach telo ni kendo dongruok margi nitiere mana lwetgi kendo mano e gima gibiro kawo ahinya kinde ni mabende ing'iyo ni onywaka kanyaka pach rowere e telo kata dongruok mamoko ma pacho kero kamano ahinya Judith kuom bedo kodwa kawuono e chenro ni mar mine wacho. Janel marwa kik idhi mabor, waduogo gi weche manyien mamoko. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni kendo wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto injin e ndiga gima miyo ndiga no inyal riembe ma okonyone. En ndiga matiyo kod mauta mar taya kendo nyalo ringo kuom kilomita 70 kuom saa achiel. Simfos Okindano limo Silas Ovita e dalane kama oloke ndiga gima ket ga piko kendo oikonwa sigana makama. Kirangi mabor inyalo paro ni ma en ndiga ma oganda ong'iyo godo. Mak mana bang' lony manyasani momiyo omedne gik mamoko, ndiga ni sani koro inyalo ti godo mana kaka pikipiki. Ndiga en gima tiyo kod teko mar dhano. Omiyo ng'wech ma idhiye otenore kod teko ma itiyo godo e nyone. Kawuono walimo Silas e kar dak mare mantiere Njiru, Buore, Nairobi. Ma endike mosebedo kotiyo godo, tokne ketone injin kendo miye koro nyalo riembe kaka piko ma ok otiyo kod teko mathoth. Gombo marwa mar ng'eyo lony manyien ni miyo Silas yie mar wuoyo ndiga ni kendo tang'onwa achiel kachiel kaka ndiga ma pile ka pile nyalo lokore gima ket kod apiko. Nilikuwa nakaa Saika, nikafikiria tu na vile ninunua baiskeli ndio sasa nikakuja nikaifix, nikaitafuta injini, nilitafuta tao. Kato bedo ni thoth gig ndiga ni dong mana kaka en, nitiere gik matin miketo negi lokruok mondo eka ndiga ni nyal ringo maber koketne injin. Sana sana ile kitu ingine nitaongeza kwa hiyo baiskeli ni hizi waya. Juu inataka waya strong. Kama unaona inakaribiana na pikipiki, inataka waya strong. Hizi waya zake tu za kawaida miguu ina benti haraka, lakini vile niliweka hivi namaliza 1 year kama sijanyorosha benti. Nitiere gik mathoth makaeto Silas mede ndiga. Ma en karolo mauta kachiel gi mo. Sigari inakuanga na malipa oil. Hii sasa haina malipa oil. Hii sasa inachanganywa kwa mafuta. Ikiweka mafuta peke yake, hii piston, hiyo piston imeweka wapi? Hii piston tunajua inafaa ipate oil. Sasa wakati nakimbia tunajua ni mafuta inamwagika hapo. Kwa mafuta peke yake itakauka alafu inakwama. Hii kikwama iwezi cheza. But ikipata oil, tunajua oil na teresa sasa si rahisi kwame, lakini sasa oil yake ni kadogo sana. Si kama ya gari na mwagongo yote. Juu ya ina malipa oil. Oil iliyekuwa kwa mafuta. Jalony wacho ni chuny gari en engine. Kamano bende gima miyo ndiga ni koro okao kido maket gi mara piko en nikech ochomne engine. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, ina plug moja. Piston nayo kako ndani hapa. Si kubwa sana. I think piston iko nayo hapa ndio haka. Okay. Kanatoshana hivi. Piston. Kuna clutch. Clutch ndio hii. Ndiga ni bende uketna nyororo ariyo. Hii ni ya engine na hii ingine ni ya kawaida. Hii ndio test ya nyororo. Silas kauthulo mare kogonwa mbaka kendo tuweyo engine gima kawe mana nus dakika kende. Aki shule najua mimi nilelewa na nyanya. Na nyanya yangu nilikuwa nikisema tu sina kalamu. Nasema kijana wangu kaa tu hapa. Na mimi nakaa tu nastukia shule imenipita. Sasa nilifika tu standard 7. Sikuendelea zaidi hapo. Yeah. Hivyo hata technical college yote ya kwenda. Sijaenda. Nini akili tu ya kuzaliwa? Hii ni akili tu yangu ya kuzaliwa. Siwezi kudanganya nilifika shule. Gimakelo yote tiyo kod ndiga ni toko usekete engine, en yotiyo gimauta manengo ni piny kendo ng'weye ber. Nikapiga mahesabu ya petrol na mafuta taa. Kuna mafuta taa iko sawa, inaenda kwanza mbali sana. Kuna siku niliweka petroli ya 100 mpaka Laksama. Nilizunguka hivi Mwiki, kenda Laksama kurudi ilikuishia Dandora total. Na siku nyingine nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda Mwiki hivyo mpaka Laksama na nikarudi mpaka hapa na iko imeisha. Speed yake ni 17. Mine hiyo speedometer town nikaiweka.
na nikatest naye, nilienda naye paka Thika, nilikuwa naona ni 70. But hizo sikupata ile strong zaidi, ile inakaa. Nilipata ile effect, mvua ilinyesha kidogo, ilikuwa ngumu sana na nikaona hakuna haja nishinde nikinunua kuweka. Katobedo ni oneno kagima tije oserumo nitire gik mamoko more mendigani mondo eka orom chutho kendo Silas obed kod arita makare ikine ma obende otiyo kod apeni ma jomoko tiyo godo. Ndio hii carburetor, ndio hii ni kuweka tu mafuta on, inateremka, ndio hii kwa filter inateremka. Saa hii ndio carburetor yake. Carburetor yake ni kadogo, si kubwa sana. Hii nimemix mafuta taa na petroli na iko sawa kabisa. Niko na hii coil, hata kwa pikipiki coil iko, ina connect plug, lazima iguze plug hiyo coil, alafu inafungwa, inakaanga hapo, inakaa hapo, nafunga na hiyo clip. Hiyo ndio inasaidia plug kutoa moto. Lazima moto kama ya pikipiki tu, kama chochote iko na piston na plug, lazima itoe moto. Sasa zote zinaambatana. Nilikuwa nataka niweke battery, niweke indicators, vitu kama hizo, lights, radio. Yani at least nikipita hata mahali mtu anaona kile kitu inaonekana. Ni vile sina, yani mfuko ndio iko chini. Katobedo ni matich ma Simon osetimo kuom higni 3 sani, ngima mare pod ok olokore kaka ne oparo. Kama kuna mtu anaweza ni support na hizi engine, sikuje kwa wingi na hata baiskeli niweke mahali. Unajua nitakuwa nimeajiri vijana wengine, juu mimi peke yangu hata sitaweza. Ni for example nikiletoa baiskeli 100 ama 50 na nianze kufunga zote, siwezi kuwa peke yangu. Lazima niajiri wengine, tusaidiane. Sasa changamoto ya Kenya, vijana wengi hawana kazi. Kama sasa hata mimi vile niko hivi sina kazi. Na mimi nakuanga driver niko na experience ya 10 years. Nilichukua license kitambo sana. Naenda popote, naendanga Western, naenda Kitale, naenda wapi. Mtu yote anaweza taka driver, niko hapa. But nikingojea hii, but yenye itatokea yote mimi niko sawa. Anyola ma Silas geno ni obiro yudo sir mondo yao kambi kendo sira were mamoko kod lony makamano. Saa zingine ni hizi spare parts zake zikiharibika. Saa zingine kimfuka ako chini, ana kwenda hiyo. Na hii baiskeli inatusaidia vitu mingi. Jumi wanga anazungusha maziwa. Saa zingine anabeba na hii ananipelekea maziwa mbali kwenye singefika haraka. Sasa unaona hii ndio kama tegemeo. Nafanyia tu hapa. Hata ile yenye nilikuwa nanunua nikipelekea watu, nilikuwa naenda namfungia hapo kwake, tunamalizana, mimi narudi. Sina duka sahi. But nikipata mtu mwenye anaweza nipatia hiyo, anifungulie duka mahali, anipatie baiskeli kiasi na hizo engine, tuanze biashara hapo, ni sawa. Nitashukuru kabisa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy owacho ni tugo makinye kind Kenya gi Morocco ema dhi bedo matekie moloyo tuke duto mag Group A e tuke mag chano. Kwayo ji tugo mag Harambee Stars mondo ket pachgi e tugono chakruok mare nyaka giko. Tugono kiny chakre saa 9 e alap ma Kasarani. Morocco